Jo Kenya pod medo pongo kuonde kao geche boma Nairobi ka gidhiriwore kod anyuola margi e nyasi mar sikuku machakore odiechieng' makiny. Kaluwore kod pong' mar geche, moko kuom jowuoth madhi Imbo mar Kenya koro dhi e gach okolo magiwacho ni beche yot ka bende ok gidhi dhungore apaya kaka osebedo odiechienge ma okadho. Kata kamano gai mar obila wacho ni giseketo okenge makare mar kedo kod dhungruok mar nyamburko e apeyni. Cynthia Onyango ni kod ler. Seche matin kende to nyasi mar sikuku chakore ayanga. Chuny boma ma Nairobi ma jowuoth ohinyo kawe geche opong' tak thing. Ka jowuoth to temo lawo kinde mondo chop pacho chon. Kata bed mana ni en kinde nyasi machuno jomoko mondo chop pacho riwre kod anyuola margi, omenda mar idho geche to medore nyowuoyo. Fuel odok piny adier, lakini fare madhi Kaluo ni malo. Sana Nyoro Kisumu kendi winjo na 3,000. Sababu ya bei kupanda ni vile hizi gari tunatoa huko bila watu. Kama mimi nimetoka Kitui bila mtu, kambidi nikuja anda hapa. So lazima tuwe na double, tupate mafuta na tupate pesa. Tupoenda nyumbani wenye tuliacha huko at least watakuwa hawatafurahia. Nikech dok rom to rieko mar apoyo nyogila bende jo Kenya odagni ok degiwedhi nono. Jowuoth mamoko poworot kendo muomore nyaka e kar idho gach okolo ma Kenya Railways. Kama giwacho ni wuoth yomie to bei bende rom gi apoyo nyogila. Kama sahi SGR kutoka hapa paka Voi nimelipa 1050 na nikienda na shuttle naweza kuwa 2,000 ama 2500. I think it's safe, and currently with the traffic and with the many people who are headed to traveling and to their homes, there's a lot of traffic on the road. So I prefer, why not do the SGR? Kaka okang' mar kedo kod dhugruok mar geche apeyni, ogai mar obila Douglas Kanja wacho ni wuoth sani dhi nyime makare kendo giketo obila e apeyni madongo mondo konye chiko geche mondo jowuoth ochop pacho makare e kinde ma owinjore. All the way from Waiyaki Way up to here, where is free flow of traffic, and this is because we have deployed enough officers. We have deployed even special units like the General Service Units and APS to assist the traffic to enforce the rules. To kata kamano, Kanja osiemo wang' direpe moko mawachore ni njejore kod mitokni matiende gi ochiek kabisidi apaya mawachore ni ohinyo kelo masira ni ibiro makgi kendo gibiro neno makolwer. The biggest problem that we've seen is the general indiscipline of some drivers who don't want to follow the traffic rules. But we have resolved that all the indiscipline and all those who are flouting traffic rules are going to be charged in courts of law next week. And they've already been notified to attend court through the normal NTSC forms. Kata obedo nengo wuoth to idho kendo moko kuom geche kao mohewo diriyo mar nengo magi kao pile, jo Kenya to ramo ni dala to nyaka gichopi makata gichopo maonge omenda. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Railways, Nairobi.